Winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Obila ma wuok e sub-county ma Uriri e kaunti ma Migori osechako timo nonro kaluwore kod tho mar jago moro ma hike ni e diere ma bende ne okawo ngimane ok owuon e yor deruok e gweng' ma Kamgundho ma yudore Uriri sub-county e kaunti ma Migori. Gie sani nonro ma kamano dhi nyime kabine ruoth ma Kamgundho Location Samuel Onjiko ne oyango wach ni kolony ringre mar jagono ma nyinge Michael Odhiambo Odalo nyo oyudi ka oliero gi tol e wi yiend avocado okinyi manyoro. Onjiko ne owacho ni pok ging'eyo malong'o gima dine mi jagono kawo mar kawo ngimane ok owuon e yor deruok ni mar ne ok oweyo andika moro amora chien manyalo yango gimomiyo notimo kamano. Jatend loch nangano wacho ni jaod jal mane odereno ne owacho ni chuoreno ne owuok nyocha gotieno kar saa 4 to ne ok oduogo e ot ka bende ringrene ema ne oduogo yudi okinyi manyoro. Ok wanyal ng'eyo exactly sama nodere, but kane wadhi dalane to chiege temo nyisowa ni ng'ano nyowuok around saa 4 otieno to nyok oduogo bang' chiemo. Michael oyud kodere e avocado mane tok ode to onge not moro amora moweyo. Koro I'm appealing to the resident. Kaka kod sida gi nyawadgi to wek neno deruok ka solution. Solution omany ng'ato mondo gishare go weche machande kata omany jo sirikal mondo share go weche machande.